Jago moro chuo gi pala gi osiepne ma owito ngimane bang' kane gibedo gi gwenyruok e kinde mane gitugo karata e boma ma Oyugis sub-location mar Achunyo South e kaunti ma Homa Bay. Wach manomiyo rawere otia od jagono mach kendo owang'o pith. Rawerano mong'ere kaka Geoffrey Odhiambo nowito ngimane e kinde mane oyudo thieth e osiptal ma Kisii Level 5. Ruoth ma gweng'no Nelson Oumo ochiwo ler e wi nek ma kamano. Ka komanda mar obila mar Achunyo sub-county Liz Wachira wacho ni gisechako timo apedha ka koro gimanyo jalno manoringo olal bang' timo timno. Mar kad kar saa 12:30 odhiambo eka kijana ma iluongo ni Tyson Otieno nobiro mondo join gi. Kobiro to penjo kaka odwa donjo tugo to nyise ni ok gitug pesa, gitugo tugo ma free. Kowinjo kamano to keto nokelo koko to nyathi makato koro chuoyo gi pala ni dini kono mera karwa kato kwadware koko e wang' ochuoyo wi nyathini gi pala since ni nyathini ne jogwom piny en gi mal ochuo wiye chuny wiye gi pala ma palo moko kanyo kore mano tamo jogi golo kitero to bedo referred kitero Matato refer gi to Kisii. Koro bang'e no kar kugwen to nyithi 1000 Street ochokore modhi e dalagi Tyson Otieno mano chupo gi pala ni mowang'o molokore buru monge gima nokony. Wadhi kama ne nyithindo go bede raudi kane gichano koro gimanye gidwa ni ginege aching' opasore koro wadhi mwawuoyo ma wawinjore ni e sechego sirikal osekawo wachono kendo investigation is going on koro kik giyie mondo gikaw seri e lwetgi.